Agawni makare nyakwara mgajiwanga ka thuolni mar wake chendo ni mar Migago tarik 6 dwe no mar 7. Gana riyo prayo kwa adek wa ikoni mathoth chendo ni to mokwongo wachako gi mago mwami opek. Dizia na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Obila omako jotelo adek mag kambi mar Brown Cheese Limuru maitudo kod rocho ratich jotich mamine. Komiti marango loch gwenge Senate medo nono kwayo mar MCAs madwaro ni omedgi osara kod omenda mabalang'. Hayo masomo tulikuja tukagundua kwa sasa inabidi tupanue ukulima wetu wa mashamba. Jopur manyanza jiwo mondo mi oyar badgi pur mar bel kaluwore kod dwaro ma omedore mar bele pachuka. Rwakini machiegni nyakoro mgajuang ngero kamano kuom Ramogi TV mondo mi mago motuche pachoka kachiel kod mago mag tuke mago moriwo kodaka mono timo nonro kotendre kod mago madhi mbele e Senate kama bende ang'wa terie bang'e nyakoro mgajuang bed kod war chako nyagiko ka bende nyalo bedo thuolo mar opachi lai marot machuok riade ka ucherono ka bende wantiere mbui kacha YouTube live wantiere bende Facebook live. Rwakini machiegni nyinga Lydia Okeyo. Obila omako jotelo adek mag kambi mar Brown Cheese mantiere Limuru maitudo kod ketho mar rocho ratich jotije mamine. Wachore ni jotelogo nochuno jotije mondo mi olony lepgi mar nono kane moko kuom ginieria. Komanda mar obila alwora ma Tigoni Philip Manyien wacho ni jotelogo nyolonyo minego bang' yudo taulo mag ria mosetigo mano witi oko mar pipa mar taka. Wachore ni ok en thuolo mokwongo ma jotije mamine irocho ratichgi e kambino. Jana tulipata report kutoka kwa mama wanafanya wa kampuni inaitwa Brown kwamba wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliliwe kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. Dizia na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa seli, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Na tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation. Uwezi fanyia mtu kitendo kama hicho. Ati aende afungiwe kwa room, aangaliwe kama ako katika wakati wake wa hedhi, ndio uweze kutambua kama ni yeye alikuwa ametupa hiyo sanitizer. Hiyo ningeweza kusema ni madharau, na mimi kama mwanamke msimamizi wa kaunti ya Kiambu nataka kusema ninaikondemu katika hali yote ile iliyo ya juu zaidi. Kwa dhimbele nyakoro mgajiwang komiti marango loch gwenge Senate medo nono kwayo mar MCAs madwaro ni omedgi osara kod omenda mabalang'. Komiti no romo kod duol mochung'ne osach jotije SRC, duol mochung'ne osuru e pachoka KRA kod riwruoge mag jod bura mag counties mathurka. Jokanyongo twak ewi chenro mar chudo kod keto lwasi makare ne jotije mag jod bura mag counties mag MCAs. No. Maendeleo ama maandamano? Mombasa ni maendeleo kwanza. Kwa hayo mengi ama machache, naomba tutoke nje ili kila kikundi kiweze kupata vitu vyake, na niwaombe msifunge biashara zenu kwa sababu serikali ya William Samoei Ruto iko imara. Asanteni.
Wadhi mbele Nyakoro Mgajwa ng'anyisi kachane nyalo miyo wa pachi lai marote machuo kariadik au jano nyalo kao pachi kanyo kabende wantiere live kacha YouTube kaito gi Facebook duto roko pachi Nyakoro Mgajwa ng'ichendo ni mar Migago. Kwadhi mbele jopur mayalo wara manyanza idwaro mondo miyo donje pur mar bel e gweng'o kaluwore gi medruok chiro mare. Kuwe nyasi mano kelo kanyakla jopur mohawalo fachiel e gwenge opogore counties makaluo apisa mar kambi mar Sinjeta Catherine Dumbe nojiwo pur makamano mano mar dino fuok mantiere chiro masane. Dumbe omedo ni kato bedo ni gisebedo gi midhiero mopogore jopur koro nitiere kod thuolo mar jiwo pur mar chamno ma bende nitiere kod nyalo mar nyak kata seche koro piny ngima pod kedo kod lokruok e chal mar kor lwasi. Jopur mano yore nyasi no nochiwore mar jiwo pur mar bel. It is quite a commercial crop within the area. Number two, it is really resilient to the climate change. To add to it is that we have ready market. We have an agreement with the East African Breweries Limited, so the farmers will not have a challenge with marketing. They are contracted and they are sure that to get very competitive market rates and stable market for all the. Trying to explain to them where we can help, where we can assist them so that they can continue with their farming effectively. Inabidi tupanue ukulima wetu wa mashamba na upanzi wa mtama ili ende tusaidie, sababu soko tayari liko. Awali hakukuwa na soko, hatukuwa tunajua mtama tukishalima tunapeleka wapi, kwa tunaziweka tu katika magala na katika manyumba yetu na store zetu. Sasa kuja kwa huo mkataba ambao Sinjeta ameweka na Kenya Breweries imetupatia motisha na ari. Komishona gwenge ma ugwe mapacho ka Irungu Macharia ogolo siem mager ne jopur ma uso chambgi e puothe kapod ng'ich gino makoro kelo negi midhiero mar kech. Kanoloso kod jodak e sub-county ma Navakholo, Macharia olero ni en wach ma ok omore mar jopur uso chambgi e puothe seche ma piny owacho nitiere gi midhiero mar pek ngima. Siem ni osir kod komishona ma sub-county ma Navakholo Joseph Sadia ma bende wacho ni jopur go itiyogo marach kod weg loche manyiewo chambgi e puothe. Jotelo wacho ni jogo manyiewo cham e puothe ibiro kawo negi okang' mondo mi orit dwach jopur kendo miyo giyud ber mar pur margi. Tuache chakula chetu kikauke kwa mashamba, tuvune, tuuze kidogo, ingine tuweke kwa store. Lakini kwa sasa tunaona kwamba tukishafuna hayo mahindi yetu ambayo tumesema tulipewa pembejeo na serikali zote mbili ya kaunti na hapa, ile unga ambaye kila siku tunalalamika iko na bei ghali, hayo mahindi ya kikomaa niliambiwa wengine tutanunua unga kwa shilingi 50. Naona pickups zimeanza kuja area hii, wanasanya mahindi hapa na pale. Na mkulima saa anauza at only 5 shillings. Na ukifuata huyo mtu town amechoma hapo, anakuambia saizi atakwambia 30 shillings or 40 shillings. Nani anaenda hasara? Haraka haina. Kwa dhimbele Nyakoro Mgajwa riwruok mar jochiw thieth kata clinical officers obwogo dhi ng'anyo pono ni apisas machiwo thieth mano teng' lwetgi moga pono ne kaunti ma Nakuru tok orak mar girumo dwe mar 6 kod oketich. Kane gilose boma ma Nakuru jochiw thieth makwan giromo 538 ywak ni noriembgi tich apoya nono odiechienge 6 mokalo. Ma koluwo ote mar piny owacho mar kaunti ma Nakuru ne orak e winjruok mane gintiere godo norumo tarik 3 dwe mar 6. Jochiw thieth go wacho ni gavana ma Nakuru Susan Kihika kanodonjo e tich to nowacho negi ne joma ondiki e yor orak ne gibiro ndikgi e tich. Jotelo go mag riwruogno wacho ni chenro mag chiwo thieth mar Rufaa ma Nakuru koro yudore kata yudo ng'ikruok kaluwore ne kwan joma ondik tich tin kipimo gi jogo ma bende chopo kanyo ma jotuo. Jochiw thieth go koro chiwo thuolo mandala 10 ka ok kamano gibiro ng'anyo. They were simply disengaged, and people are appearing in hospitals that they have been engaged. They don't even have any paper to go and work there. We actually do not even know if they are officers as we are being told.
And I can tell you the situation there is chaotic, because the clinic officers who are there previously have been terminated, and those who were being engaged in a very funny manner, they even refused to report. Sio vita, sio nini, tunaomba angalie sana, because mambo ikienda mbaya, hapa Nakuru ndio utaenda. Hii General Hospital PGH ndio utakuja kuonekana. So tukipoteza wale watu wazuri, na ukiona wale wanaenda nje ni wale wazuri. Watu wamesoma, wako na skills, ndio wanaenda. Tunaachwa na nani? How long are we going to look at healthcare as just another sector and not as serious as it's supposed to be for this nation to be able to move forward? So for this we say, and we ask the county government of Nakuru to look back and look at the people that they have laid down and get them to work. Koromga juang jomane tulo mariero mahiga marganario gabirio ganario gaboro riembo mawuok e gwenge makaluo kwa sirikal mondo mi oparie chudo margi masani koro sekao higni 15 kapok omigi kagilose gwenge mag Karachuonyo kaunti ma Homa Bay kama ne gilimo achiel kuom magi manoyudo hinyruok oganda mane lwenyo darogo koro kone mondo sirikal omanyne yo magi nyalo yudo godo konyruok. Wan kani no kwa dhin ma bikwalo gimoro no hinywa because of gimano watimo ne job mano nango kura mano chiemo go msara wakati no kamuru malo mondo ukonywa kaka wan bende en gima wich kuot kapod jo IDP man 2017 bando pesa nyaka kawuono kata 207 nyaka kawuono bando pesa gi nyaka sani akiane be wan gi leaders king'iyo ndege nigi MCA nigi chief ndege nigi MP nyaka governor nchutio mowuok modhi mama kocha kubiro motio to onge kony mosong kata chiel. I'm very sorry about that. Tunauliza ya kuwa lile kitu ambao waziri unaweza ukafuatilia kupitia viongozi hawa ni kuwa ukaweze ukatupea anga fedha ili tukaweze kukamilisha au kujengea mzee wetu ndege. Jonyuol medo kwa jatend Migago mar somo mondo mi ochwal omenda mag somo ne skunde mondo mi ogeng jotend skunde kuom oro jopuonjre dala e kinde gi makoro gidok e skul bang' yo machuok. Jakom riwruok ma jonyuol e skul ma sekondar ma St Mary's Yala Linus Njisinjei owacho ni deko mar omenda mawuok e piny owacho mamalo rocho chenro mag somo e skunde mag sirikal. Ne gilose skundno e kinde mane jatend Migago mar tudruok Eliud Owalo oyawo lab mar somb lony manyasani kama bende nochiwo e masinde mag kompyuta maromo 5. Chutho jopuonj kod jonyuol opo chenro mag piny owacho majiwo lony manyasani e skunde. To support our students here, that would be a big plus. I can tell you we've not sent students home in this school for this year for fees, but things are very tough. If there's something that we can be able to do to help in terms of capitation of these students, it's very okay. And again, related to the digital laboratory, the parents are already contributing something to it, but I told you it is going to help in cushioning the school in terms of their programs, and if you can come in hand in that, that will be so kind of you. I want to really thank you for the computers you brought us. The digital laboratory is a serious Kenya Kwanza manifesto pillar. And I think we are the very first few institutions that have benefited from it as you roll it out throughout the country. The purpose of this digital laboratory is to empower you by way of digital skills. ICT skills is imperative today in life. In everything that you are going to do, you require ICT skills. And I'm just here as an emissary of His Excellency the President, who has got a very, very, very high level of passion for technology. In their bottom-up economic plan, our policy framework for government, ICT is at the center of it. We are going to launch these digital laboratories in educational institutions. We are also going to connect internet all over the country so that we have reliable, affordable, and stable internet. Riwruok mar jopuonj NAT bade manaro kwayo mondo piny owacho mamalo mondo golie mapiyo pesa ma imiyo sikunde ma pachoka.
Makwayo magwel gi jagoro maduong' mar NAT Manarok David Soinantet mawacho ni ng'eny skunde sani kale midhiero kaluwore kod nok mar omenda. Jatelono ne lose giko mar nyasi mar piem mar were kaunti no kama bende nopuoyo jopuonjre kuom tiyo gi pok magi e chwalo weche mag jiwo oganda kokalo kuom weche mane ginyiso. Pia serikali tunataka kuwahimiza ni muhimu pia we release the capitation for these activities on time. We also want to request the government actually to top up the capitation. Yeah, because a situation where a child is given 18 shillings, 18 shillings per child, you realize that this is the money that is expected to fund from the school level to this level, for example. And even going forward to other levels, we find it very minimal. We also want to request our government to also ensure that the minimal essential capitation that is in the Kenya Kwanza, education charter is actually implemented without delay, because that is the only area that will save such a situation. Koromoga juang thuolo mabende wakao yo machuok e chendo ni mar Migago narwako pachi kacha mondo nyiswa mago mo hipara inyakotendo gi weche gi mwaikoni e chendo ni mar Migago. Aneno Pastor Mondi Otiche mar Gemonyenyore wacho ni entiere kodwa e chenro kae kanyo gi Bishop Odhiambo Gura gi jagoro Samuel Atong, Bishop Alex Omolo giduto wacho ni gikete mana kae chendo ni mar Migago e seche gi Koromoga juang. Bende aneno kacha otemo ya iri Queen Italy wacho ni Christine Onyango kete mana kae chendo ni Kaminde Jacqueline Ogola wacho ni ka entiere gwenge Mambli entiere kodwa kae Musa Woda Tieno kantire Ukwala mano japangcha chiel kende mar Ukwala opposite Mama Lee supermarket wacho ni entiere locked seche gi Wood Nyakadem wacho ni entiere Makuti mano Akado area bende oseche kine entiere kodwa kaka pile aneno kanyo Jacent Nyamao bende wacho ni oseche kine entiere kodwa kanye chendone. Tabitha Magige kantiere Boya Ahero wacho ni en bende osechope kindege kato Afi Owino kaya Nakuru neni kacha in bende Basilo Kendo kantie Suri Karungu wacho ni owinjo ayo makare ahinya e chendo ni mar Migago. Frankie Junior kantie Adiede County Mahoma Bay bende aneno kacha kaito aneno Ruth Marvel kantie Kericho bende wacho ni oseche kin mana kaka pile Wood Nyakadema neni kacha in bende Vivian Nanyango bende entiere Nakuru County bende wacho ni entiere kodwa e chendo. Larix Mado kantie Oyugise County Mahoma Bay neni kacha wacho ni bende sechope chendo ni mar Migago tisa Nyakwar Nyawadi wacho ni sindo mwalo weche gichopo negeyo makare ahinya kabende gikete mana kae chendo ni. Christine Onyango bende kantie Kisumu wacho ni osechopo kendo entiere kodwa kae Claire Adhiambo imbi wacho ni Seyuoro Medi Meldi bende wacho ni weche gichopo negeyo makare. Cecilia Hagwero kantiere Rongo Town bende aneni kacha Wood Nyakadem kenda neni kacha Jacqueline Ogola kantie Membli kendo chakioro ote mari kanya Koromoga juang moyo matine chendo ni mar Migago pane namba wa marote machuok na rio adeka ucheno no kabende wantere mbui kacha YouTube live wantere Facebook live duto nyalo chwale pachi wa yo matine kata kamano kwa dogo pod wantere kod matine chendo ni mar Migago melkete mana kae Ramogi TV. Kae to bende kirange maber ochalo mana ng'ama no chun mondo bi otima arus ni ok berna ipar singo no donge ibo timo kamano wadi chal ka gima mama ni kawuono dwa ketho na gimora mora ae madam Kuluwan enango marach kodi. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha seti hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu.
hata vile local tourists for a special rate at the coast. I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender, and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Pare nigi slim ero kende, inyalo yore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom boma yangu. Yudi ot mulungo nyinge kawuono. Chakungo ne deposit mar atamalo 10 madore, mondo ibed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Machiegni kendo nyakorom gajuang erokamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV chenro mar Migago wadhi mbele gi weche manyien. Moko kuom jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Nandi koro ywago kwan mar jopuonjre ma yawuowi ma koro donje kuonde tiegruok ma giwacho ni koro dok piny mokalo. Man kaluwore gi medruok e kwan mar yawuowi ma sani chako ohandgi giwegi ahinya to ohala mar riembo bodaboda ma gidonjo e bang' tieko sombgi mar klas 8 kod klas 12. Wale mafundi ambao teknolojia imewapita kidogo, sio lazima pia ukuje ukaa hapa usome tuseme mwaka moja. We have short courses like the CVET courses. You just come here, take the CVET course in electrical. You can do it for 4 months and you get your certificate. We have over 3,300 female students against 2,300 males. So this is really, we really need to appeal for the boy child to enroll in TVET institutions. Appealing for the boy child to enroll and to take his position in TVET institution, so that we all have same opportunity. Komiti mochung'ne weche mag omenda matao chendo ne oganda kod weche pur kawuono no report mar omenda mag aguch omenda mag aheri NSSF. Komiti no report mano ochwal kod janon bunge omenda mar sirkal nonro mano otim ne chenro mag hik omenda 2019 2020 kod hik omenda 2020 kod achiel. Watude kanyo gi Edwin Okoth maluono wach ni yo makare. Edwin kinyalo winjo anyiswa ni to chendo ne dinade nyaka sechege nyiswa mago mabende osetucho nyaka ne chak luwo chendo ne are okinyi Edwin. Erokamano ahinya media awinje yo makare one magawa moro e apaya mar Mombasa Road kama mana kaka iwacho no kamiti ma ochung' ne weche mag omenda osebet kadayo jotend jogo matayo duol mang'iyo omenda mag jogo modhi yudo bang' tich kata NSSF e wi lal mar omenda ma iwacho ni nyalo romo moingo siling milion 24 mawachore ni ne ok otiyo makare e higa mar omenda mar 2021 2022.
nyaka sani media committee no koro osedhi yweyo mar matin aput ka gidhi e Migago kendo gidhi duogo saboro mondo gidhi mbele gi dayo NSSF do jotend NSSF. Penjo maduong' mawuok en ni NSSF osebet ka dok piny e choko mare e iko omenda chakore mar higa mar 2018 2019 machakre higano gisebet ka gichoko matin ne omenda maromo bilion 14 kaluwore ni higa mar 2018 to ne gichoko omenda maromo bilion 15. Koro kanyo bende nitiere penjo ni en ang'o gini mabosebet katimore momiyo NSSF ok bed gi choko moromo. Bende jood bura nigi penjo ni to ka bed ni mibadhi kaka ma onene e yo mane otigo marach kod omenda maromo milion 134 nyalo bet nade kaka NSSF biro tayo wechegi bedo ni bende nyocha med omenda ma jogo matiyo kata jogo matiyo e apise mopogore opogore e Turka golo ka gichulo na NSSF. Koro mano bende osemiyo jotend NSSF wich bar mondo giwachne ni to ere kaka gibiro tiyo gi omenda e yo makare, nikech wachore ni kata ohala magisebet ka gitimo ahinya to ing'eyo ni NSSF gero ute kendo uso ne ji moko bende gipango ne ji kuonde mopogore opogore. Koro iwacho ni kuom higni 2 mosekalo nitiere gowi maromo milion 541 ma NSSF pok ochoko kendo pok giketo yo moro amora mar neno ni gichoko omenda go. Jod bura bende wacho ni koro mano tiende ni jogo madhi e yweyo bang' tich nyalo rito kuom chulo mathoth kapok ochul gi pesa gi NSSF, nikech kaluwore gi kod ohala mag keto mwandu ma NSSF osebet ka timo, moko ok dhi e yo makare ahinya to magero ute to giuso ute kata magipango ne kembe kata apise mopogore opogore. Mago gin penjo matek ma NSSF koro igeno ni pod biro medo duoko ka giduogo e chenrono sa bore wang' media. Erokamano nya Edwin Okoth jokwamogo joma nokawo jafom mar Edwin Okoth ka bende omiyowa chal mar weche kolona mago motenre kod aguch omenda mar Aheri kata NSSF enochano bende wacho ni giduogo kanyo sa bore wang' olonago matuta nwami kuku mar wachno bang'e. Kwadhi mbele, komiti mar angoloch gwenge Senate medo nono kwa mar MCAs makodwaro ni mondo medgi osara kod omenda mambalang'. Komiti noromo kod duol mochung'ne osach jotije SRC, duol mochung'ne osure pacho ka KRA kod riwruoge mag jood bura mag counties. Jokanyogo twak ewi chenro mar chudo kod keto lwasi makare ne tije jood bura mag counties. MCA watudre kanyo gi jafom marwa Chris Owino malona wachno yo machiegni ahinya e Senate kanyo. Chris, rio nang'o nyiswa ni tang'o gini madhi mbele ka od bura mamalo mar Senate sechegi nyaka ne chenro no chakre. Chris. Erokamano Lydia, wan e od bura mar Senate ma e kinde ni komiti mar od bura mar Senate mochung'ne weche mag telo mag gwenge kata devolution committee dhi nyime kod winjo bura ma oluong kod MCAs kaachiel kod duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotij piny owacho SRC kanyakla kod duol mochung'ne choko osuru e pacho kae KRA. Komiti mar od bura mar Senate oluongo bura makamano odiochieng' ma kawuono bang' MCAs golo ng'ur margi kuom thuolo malach ni osara margi osebedo ka ok id malo ka ipimo kod jotije mamoko mag piny owacho. Waseneno ka kaluwore kod chik Lydia en ni osara mag jotij piny owacho onego bed ni ing'iyo bang' higni 4 ka higni 4. Kaluwore kod MCAs chakre higa mar 2013 osara margi ne en malo. Kata kamano kane ochopo higa mar 2017 osara margi ne odok piny. Ma osara margi osebedo ka dok piny chakre higa mar 2017 ataro kod chike mochung'ne weche mag jotich. Kendo mae momiyo MCAs ne obwogo mar dhi loro county assemblies duto ma pacho kae kaachiel kod tamore puodho budget mag counties kaka achiel kuom yo mar neno ni duol mochung'ne ng'iyo osara mag jotij piny owacho SRC owinjo ywak margi mabiro bang' ka chenro magi mar romo kod SRC mar neno ni osara margi bende oidho malo kaluwore kod pek mar ngima ne ogore e Luanda bang' SRC lieko mana mar medo gi omenda maromo 10,000 ewi osara magiyudo sani, ma en osara maromo
gana pira boro gauchiel gi mia abich. Mane osara ma MCS yudo gana pira boro gauchiel gi mia abich. Kendo giwacho ni ma osara matin ka giwacho ni kuom shillings 86,000 ma MCA yudo, pesa no uting'o nyaka pesa ma ing'ade kuom hola mane gikawo ka ginyiewo geche. Mano pod oting'o pesa ma ijugo kod KRA osuru. Mano bende pod oting'o pesa ma ijugo kod NHIS. Mano bende oting'o nyaka pesa ma ijugo mar mortgage, mano mag udi ma ginyiewo. Koro giwacho MCA Manakuru wacho ni ka osejuoge te to odong' kod shillings 18,000 kende kaka MCA. To ng'en ka MCA kopogore kod dhi e od bura mar loso chike, kopogore kod tich mar ng'iyo kaka piny owacho tiyo kod omenda mag jopiny kaachiel kod chung' ne jopiny e chenro mag twak mag od bura, MCA en jatelo machiegni kod jopiny ma sa moro amora ma masira moro oyudo japiny, ng'at mokwongo ma odhi kuome en MCA. Nyathi oriemb e school fee, nikech school fee, ng'at ma janyuol dhi kuome mokwongo en MCA. Masira moro oyudore, ng'ato lalo anyuolane, weche mag liel, MCA wacho ni ginie bengi mar jopiny. Masasa ma japiny oyudo masira moro, ng'at ma gikwongo chopo kuome en MCA. To gichopo kuom MCA e kinde ma MCA koseng'ad pesa kosejuoge osuru te ma piny owacho kawo kaachiel kod hola, udong' kod omenda maromo gana 10 kende kuom MCA. Ma emomiyo gichopo e nyim komiti mar od bura mochung' ne telo mag gwenge e od bura mar Senate odiochieng' ma kawuono, mar mondo gichwal ng'ur margi kendo gichwal ng'ur ma kamago e nyim SRC, KRA, e mbele senators. Liga gima onenore ayanga odiochieng' ma kawuono en ni senators duto oriwore kod MCS mar seyo kendo donjo e wang' SRC kuom koso ng'iyo tich ma MCS timo kaluwore kod omenda ma gichulo e MCS. Senator Manandi Samson Cherargei onyiso SRC ni e juma mokalo SRC ne onyiso jopiny ni jatend piny, jalup jatend piny, joyal buche kaachiel kod speakers mag county assembly, speaker mar od bura kod speaker mar Senate ne idhi medo pesa, ne idhi medo gi osara. Cherargei onyiso SRC ni gin kaka jo od bura kendo ma osebedo kod senators duto ma jokanyo mar komitini ni gin kaka senators kod jo od bura ok gidwa ni omed jo osara ma SRC chano medo jatend piny kod jotije mag piny owacho. Giti kod omenda ma kamago e chulo MCS kata medo MCS osara, kendo ma okelo ywaruok mapek ka senators buogo mar dhi loso chike madhi neno ni SRC obedo commission matiyo part time, mok ni utiyo throughout kata otiyo seche 24 onego bed ni obedo part time mondo pesa ma ichulo commissioners mag SRC na mathothgo otigo e chulo MCS magiwacho ni tich maduong'. Kata kamano SRC ok oseneno tich ma MCS timo. Koro magi e weche madhi nyime kakae, pod wagoyo tach kakae mar neno ni wachoko wechegi mondo wabi kochopo kar weche ma saa achiel kod saa 3 otieno wamenyi Ramogi report ma olos e yo malong'o e wi chenro madhi nyime e od bura mar Senate e kind MCS kod SRC, duol mar KRA kod jokanyo mar komiti mar od bura mochung' ne telo mag gwenge. Lydia. Erokamano Nyakristo Wina nyafuko moja mano kanya njafo marwa Kristo Wina kachiel ka entire Senate kama luona mago mutundre kod twak madhi mbele ewi meto mar osara kod omenda mbalang' ne MCAs mano chendo mitaye Senate kanyo mana kaka Kristo wacho nyakoro mga juang' en wacha bende ang' nwalos niyo makare kidang' nwamigo eseche mowinjore. Kwa dhi mbele tenya e county ma Kakamega, Gavana ma Kakamega Fernandes Baraza ogolo siem ne achiel kuom joma nomiorak mawacho ni oseketo nyawe tijegi mag gero chiro ma Sichirai mantiere boma ma Kakamega. Chiro no moket ne omenda maromo shillings milion 178 ka milion 120 nosechiw ne wuon
ragno. Gavana Barasa nolimo chiro masichirai mantiere ward ma Sheiwe e kachmod bura Malurambi wachoni okomor kod kaka chenro mar gero chiro no dhi nyime kod dwaro mondo mikoro ochak tim nonro e wigi madhi mbele. Weche gi osir lwedo kod komiti mar od bura wi omenda mar kaunti ma Kakamega mosingo timo nonro matut mano mar yango kaka omenda mano ket tenge ne chenro no osetiyo. Because there's no way you can pay over 90% of the project, and yet the works done on the ground, when you look at technically, we are talking about less than 80%. I'll want the audit department led by our audit team to quickly do a technical audit with regard to the works that have been done, the payments which have been done, whether the monies which have been paid are based on the milestones that have been delivered or otherwise. As a committee of trade in the County Assembly of Kakamega, we are going to play our role of oversight, and we are going to mobilize our colleagues to come on site here, have the technical team with us, the contractor, and understand why this contract has not been completed on time. There are so many challenges even from the client side, but we've tried our best to reach where we are today. Even the materials, the Russia things, the cements, the steel work. There are so many challenges, the weather. But as you're speaking right now, we are working towards finishing because you can't continue looking back at what we didn't do. Mine mawuok e boma ma Embu ntiere kod mor to kunoraka magero tesen nyamburko moro chiwo thuolo mag tije maromo 90 ne joma mine. En okang' ma mine mawuok e alworano morgo ka giwacho ni en achiel kuom yore mago mag jiwo mine ka koro gimedo ni gintiere kod lony mar tiyo tijego. Kanoloso gi jofwambo e kar gedo no, achiel kuom jotijego Emily Wangari wacho ni entiere gi lony e weche mag gedo nikech nochako tijno higa mar 2010. Wangari ojiwo mine mondo kik luor tiyo tije mjengo kaluwore ni en sekta momewo kendo chudo berie. Florence Rwamba bende onyiso mor kowacho ni ji koro otise ni dichuo kaluwore kod tich makare motiyo e gedo. Jatend migawo mar yore wuoth kod gede kaunti ma Embu Elijah Mugo wacho ni kwan mar mine ni malo e kaunti no kendo miyo gi tije biro kelo dongruok. By the end of the day ama mwisho wa siku kana wanalipwa ama namna gani? Hii kazi wa mama tumepitia mambo mengi sana juu kama wanaume walikuwa na tudharau sana. Wanaona kama mama akipewa wax wakate suma hawezi kukata, na kwa sahi tunakata, tunakoroga, tunasoma hiyo simiti, tunapepa simiti. Kama ni nyumba tunaianjia pale chini kuchimba hiyo msingi, tunaipima. Wikikuja kukaguliwa inapatwa iko sawa. Na ninafanya kazi ya kokoto, mawe, mjengo, kukoroga. Hiyo ndo tunafanya hiyo kazi. Na tunaomba tena tupewe yoyote ile itaonekana tutafanya. Ili nivutia kufanya hizi kazi za mjengo juu sasa hakuna kazi zingine zinapatikana za mjengo. Ndio tunaona hata sisi wa mama tuingie kwa mjengo na Mungu akatubariki tukaweza za kazi za mjengo. Mimi nilikuwa na shida mingi sana. Juu msichana yangu alikuwa ameitwa Ndagaya nikakosa mpaka school fees, na tangu nianze hii kazi naweza kumlipia na nasoma vizuri, na nataka kuambia wale wa mama wako nyumbani wanasema hawawezi fanya kazi, wanachagua hii, wakuje hapa. Kensta anapeana kazi, achagui wewe ni mama ama wewe ni mwanaume, anasema kwake kazi ni kazi. Ajira imekuwa ni shinda kabisa, na sisi tumesema lazima tupatie vijana wetu pia nafasi katika mijengo. Na ukiangalia pia wanawake, akina mama, wasichana wadogo wanga na wachonyuma katika mijengo. Kwa hivyo katika ile hali ya gender balance and equity tumesema lazima tushirikishe wasichana wetu pia pate ajira, angalau wapate chakula pia kama watu wengine. Kwa hivyo hiyo iko namna hiyo. Kwa Ramogi County Makisi kama nengo wuothe County Makisi kori biro medi kod atamalo 30 makalore kod lendo magol kod riwruok mar weg nyamburko matingo jowuothe County no. Kagigolo lendo makamano weg nyamburko go nowacho ni magi timo kalore kod ting mapek makoro gikaloe nyaka nyocha duol mochung ne nengo mar modhi nyamburko lando bei manyien. Kata kamano jowuothe County no oywago ng'iepo mar bei kod atamalo 30 kakoro gilero ni mano odwa chwalore ahinya ne gisa makoro ji duto yudo pek e pachoka.
Mwanzo tulikuwa tunatumia 500 kutoka Kiancha mpaka hapa, lakini sasa ni double. Sasa hizi tunatumia 1000. So tunaona kweli maisha yamepanda. Sasa kwa ajili ya mafuta na sisi tunapandishiwa sasa, hatuna namna. Ya ongezeko la mafuta, tulipata mafuta imeenda juu sana na ikabidi hata sisi kwa ile percentage ya fare tulikuwa tunalipisha tulipisha kawaida. Sasa imeenda juu kidogo, mafuta imeenda juu sana. Kwa vile tulikaa kikao ya wiki jana, mafuta tulipata kama imeenda juu sana, hata gari haiweki hela zozote kwa wakati wasafiri wanaenda. Gari kutoka hapa ambako Yugisi inachukua kama kitu kama 1200. Mbeleni ilikuwa inachukua 800. Sasa tukaona ni vizuri tuongeze iwe 150. Kuenda Kisumu inaenda na 600. Kuenda Homa Bay inaenda na 400. Sauli sasa mafuta ndiyo imeenda vibaya, tukaona wacha tuongeze nauli. Sio kupenda yetu. Lunch kupata yangu ni ngumu, hata unaona bila nimekonda. Mbele nilikuwa nimenona, lakini sasa naona nimeiza. Nilikuwa nakula vizuri, lakini sasa sina namna. Abiria sasa hii wakijaribu kuongezewa wanaona ni hakuna. Polisi pia wanatukulia. Kila stage ni pesa. Kila kituo ni pesa. Lazima wape hao ndio pita. Kuinua tu mkono na kuchukua. Kwa Ramogi County Mombasa, kama Seneta Mogwel Miraj Abdullahi Obagoro Mogira Were Kardak Malikoni chendro mar jolojende chako hala matendo. Abdullahi okoni mae na chiel kuom chendro mageto doko chien timbe njore ka chiel kod wach tiyo gi yedhe mameroji to chutho e kind rawere. Watude chiel ka chiel gi jafom marwa Jojao komantiere Mombasa. George ujambo iriyo nanga Mombasa nyiswani to chendro no dhinade nyaka sechegi. Erokamano ahinya Lydia winji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni wantiere gwenge malikoni kuma seneta mar kaunti ma Mombasa kata seneta mogwel e kaunti ma Mombasa kaendi Miraj oromo gi rowere kendo koni odwano tem jologi mar neno ni giduoko chien timbe mag njore kaachiel kod wach tiyo gi yedhe mamero ji. Waneno ko ogolo gik mopogore opogore kaendi, waneno ka nitiere wheelbarrows, waneno ka nitiere kombe, waneno ka nitiere mkokoteni, waneno ko kelnegi gik machalo rabuon gi gik mamoko. To koni ma en mana achiel kuom yore mabiro temo neno ni vijende ok donjre timbe machalo kaka timbe njore kaachiel kod wach yedhe mamero ji miwacho ni e kaunti ma Mombasa kae kwan mathoth ahinya mar rowere osenur gi wach makamaendi. Kama nitiere gi moko kuom ojende moyudo gik makamagi adwa mani ginyisa ni to gigi dhi konyogi e yo machal nade. Karibu sana, unazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu jina lako, kikundi chako ni kipi, na je wewe umeweza kunufaika na nini siku hii ya leo? Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Hassan Kandi na mimi ni kijana wa hapa Likoni na ni kijana kutoka kikundi cha Likoni Youth, na leo tuna furaha sana kupitia uongozi wa seneta mtaule ambaye ni Seneta Miraj Abdullahi kuja leo na kutuzawadia baadhi ya miradi ambayo mnaiona iko hapa nyuma yenu. Sisi tunatoa shukrani kwake kwa sababu hii ni kazi ambayo viongozi wingi wamezoea kuifanya kupitia pesa ambazo zinaingia katika ofisi zao, lakini kama seneta mteule kupitia foundation yake ya mama haki ameweza leo kukumbuka na kutukumbuka sisi kama maskini wenzake, akaona ni afadhali atuletee miradi hii ili na sisi tuweze kujiendeleza kama vijana, kusudi tuache yale mambo ambayo tunapitia kule mitaani na maskani, tuwe busy na hivi vyombo ambavyo. Wewe mwenye kikundi chako ni umesema mmepewa nini na nini na zitawasaidia kivipi? Mimi kikundi changu tumepatiwa hizo wheelbarrow ambazo ziko hapa na hii mikokoteni, na hivi ni vyombo ambavyo vitasaidia katika masuala ya kufanya usafi tuweze kujiendeleza na sisi. Hizi shughuli watu tunazifanya kabla tujapata vifaa, lakini kwa ziko na changamoto, lakini leo tumeona kuwa changamoto zetu mheshimiwa ameweza kuzimaliza kupitia hivi vyombo ambavyo ametuletea hii siku ya leo. Shukrani sana. Nipate kijana mwingine. Karibu tu bro. Nieleze wewe jina lako ni nani na labda. Majina naitwa Ali Mohamed Hamis, ni mkazi wa Likoni. Mtaa unaotoka ni Nuru Youth. Kwa sisi vijana tunavyojituma kulingana na hali zetu za kazi zetu tunazozifanya, sisi tunafanya garbage collection. Garbage collection improve sana kulingana na vijana wametoka katika uhalifu. Na tunamshukuru Seneta Miraj ametuletea vitu hivi, ametuonyesha moyo katika vyama vyetu tunavyoendelea navyo. Tunamwomba mheshimiwa Seneta Miraj awe na moyo huo wa kusaidia vijana ili tuendelee kuwa na vipato vya kazi.
Tuamsisitiza Seneta Miraji ale anatutembelea kila mara, asitembelee mara moja kwa mara moja, kwa sababu vijana tuko wengi sisi. Generation inazidi kukua na viongozi ndio nyinyi. Nyinyi mnapotembelea, mnapotupa hali ya mambo kama ilbaro hizi, kutupa promotion ndogo ndogo kidogo, tunashukuru, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi enuka. Asanteni. Nipate mama, karibu sana mama. Nieleze wewe kwa majina ni nani na pengine wewe umepata nini hapa siku leo? Mimi majina yangu kamili naitwa Kishindo Ali Bamama, mtaani naitwa Kishchela. Mimi nimepata viazi na shukrani zangu za dhati zende kwa Dr. William Ruto kwanza. Pili zende kwa mama Miraj, mama Haki, ni mama mkakamavu, ni mama anayetuonesha moyo kuwa yuko pamoja na vijana. Tumekuwa katika mirengo mingi sana, lakini furthermore tunaona UDA as bottom up inatufanyia mambo ambayo sisi vijana alikuwa hatujatarajia kama sisi vijana tutafanyiwa katika hii nchi yetu ya Kenya. Wewe unajihusisha na biashara gani na mbona ukapata viazi siku ya leo, na hii viazi itakufaidiki vipi kwa muda gani labda? Mimi ni hustler, sincerely speaking, mimi ni hustler, lakini biashara nilochagua mwenyewe ni viazi jare, kwa sababu mtaani kwetu viazi vinaenda sana, na si kwa ati vitanisaidia tu kwa wakati huu tu, bali mimi mwenyewe pia, unajua Waswahili wanasema ukiwezeshwa unafaa na wewe mwenyewe ujiwezeshe pia. Nitajiendeleza na hii biashara, pindi nitakapopata profit nitaongeza gunia, nitaongeza vitu vangu ambavyo vinasaidia katika biashara yangu, ili mradi siku ziende, kwa sababu tukisema ajira sasa hivi bila kujiajiri wewe mwenyewe kama mwananchi wa Kenya, uongo, kwa sababu ukisema kama wewe umesoma una degree, kuna wenzako wana masters na watu wengi hawana kazi. Sasa it's good ama it's better you decide you do a business and better sustain your life and your children. Shukrani sana. Nipate mama, nieleze wewe kwa kikundi kipi na labda wewe umeweza kupata nini siku hii ya leo? Kwa majina ni Rehema Ali Mwalimu, niko na kikundi cha Pashawar. Pashawar ni kikundi kilobeba mama wa hasla na wababa pia. Nikisema wamama yani ni nguzo ya kina baba na watoto kadhalika. Tuko na biashara ya makaa, tuko na biashara ya asali. Nashukuru sana kwa leo mheshimiwa wetu Mama Haki kwa kutuwezesha kutuenua. Nimefurahi sana kwa sababu ametupa mtaji na pia ametuenua. Kulikuwa watu hawajui kama ndani ya hili Likoni wanaweza kupata asali safi. Tunaipata asali safi, tunapata makaa, tunaweza kupika, sio wote wenye uwezo wa kuweka gasi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kumweka Mama Haki leo ndo tumefikia hapa. Tumefurahi sana. Asante sana. Nipate mvuvi mmoja, je, tueleze mvuvi, nimeona pia umepewa neti, tueleze tu labda hizi neti umepata labda zitawasaidia vipi katika masuala ya uvuvi. Anza kwa jina tafadhali. Mimi naitwa Bernard Mambo kwa jina langu. Ama vipi? Hapa tashukuru sana, hapa hizi neti ndio hivi ndio kamilisha uvuvi. Maana yake mvuvi afika kwenye neti ndio ashafika mwisho. Tuko kwenye malema, sasa tuko kwenye neti, tashukuru mama yake kutuletea mradi. Kweli amefanya na amefanikiwa. Nani hapa amefanikiwa. Tunashukuru sana. Shukrani sana. Mana kakiwinjo janeno Ramogi TV. Mana makuko mjogo moyudo sir kowuok kuom seneta ani kaunti ma Mombasa kae Mano Miraj makoni otemo ng'iyo ni gitemo keto weche mag arita mondo mi odoge obede wang'e Mombasa kaendi, to chutho giwach rowere mikoni tiyo gi yedhe mamero ji. Koro magi mana chenro mokoni otemo keto mar neno ni ji odich, kendo chenro mag rowere dhi nyime kaka pile, to chutho kaluwore gi singo magikoni ne gisingo ne jopiny, to chutho mago mayuto gi ni piny. Lydia. Erokamano ahinya jojao kachiel koya kaunti ya Mombasa, kama bende miyo walero nyakwar Mugajwang kotende gi dongruok madhi mbele e kadho nam chumbi mosir kanyo gi jotelo moko mag siasa. Kwar Mugajwang wadhi mbele gi weche manyien. Weg nyamburko matingo jowuoth ywago chwar ne ma omonjo nyamburko mag kaluwore kod osike jowuoth magitingo. Jowuoth oseyo weg nyamburko kuom nyao mar kuo yath. Kinde ka kinde Siroso Kinda noloso kod weg nyamburko kod jowuoth, kendo miyo ripot no yo machal kod ma. Ramogi nyaka bed ni sewinjo wach mar kar kawo nyamburko maduong' e boma Nairobi ka miluongo ni Machakos Bus Station. Kama wantiere ni ponono ni achiel kuom jowuoth nyalo bedo ni isetiyo kode kata iseidho nyamburko ka ok kamano to isekowo ng'ato mar mondo mi oidh nyamburko ka. Chiedh nadi maduong' mosebedo ka kuom kinde malach en landruok mar chwarni.
ka jowuoth owacho ni weg nyamburko nitiere koda ting' mar goyath e nyamburko. Kata kamano, weg nyamburko to wacho ne joma wuotho gi chwarni gin jowuoth. Moko kuom osigo ma geche gi ting'o onywando mwandu mag udi kaka kombe, otendni, lewni e kind mwandu mamoko. Weg nyamburko ka ywak ni kata obedo ni gitemo kuoyo yath kinde ka kinde, jowuoth ema medo landruok mag chwarni ei nyamburko ka gikwayo jowuoth mondo rit ler ahinya kapok gichako wuoth gi osigo. Wan ok wayiero ni abiria mane madhi dala. Bora ni abiro biro, okono odwa dhi Kisumu, onyalo ting'o kata mana ogunde ne kata kaka koro sani piny tek, ji dhi gi gik moko mopogore dala. Koro nitie moko mikete but, to nitie gik moko mok nyal kete but. Samoro dhi obet ge kom. Koro yudo ka gigo ne nigi chwarni achiel odong' kanyo, kendo ng'ama chielo. Dhano bende wuok kuonde mopogore. All the passengers, as you are traveling, fumigate your belongings, fumigate maybe your beddings as you travel with them. And maybe we can see if these men can come down. Weg kembe mag nyamburko gi wacho ni giseketo moko kuom okenge mabiro konyo gi e gayo landruok mar chwarni. We are trying the leather seats, which we see the leather seats are a bit more easier to clean. And most probably these things don't have a hatching area. So, and these leather seats can be easily washed with water and then they are dried up. En adier ni chenro gine mar chwarni to nie geche. To gima mkakati mwatemo ni mondo waketi mondo geche wa obed maler. Wanene during service, sema gidhi service to wabed gi thuolo ma inyalo goye yath e geche go mondo reduce number mar chwarni manie ei geche. Ma ka jowuoth lero achiedh nade ma gikaloe e idho nyamburko motimo chwarni. Samoro kidhi ot tiparo ni ting'ori maber to kare chwarni bopondo. Koro kidhi ot kamidhi kete gigi tiyudo ka chwarni bende wuotho kamikete gigigo. Koro bedo matek ne jawuoth nikech samoro odi onge chwarni titing'o chwarni kiaga ang'o e gari kitere ot. To chwarni en gima tije tek nikech en gima pondo. Moko kuom jowuoth koro kwayo kony e yudo yath manyalo kedo gi chwarnigo ma giwacho ni sano gi magi nyaka yudi. Dwani mondo mi yath moro minyalo go mondo mi otiegi ogoye geche gi eki mondo mi girum. Kaso kendo kanyalre wan bende wan jowuoth. To yadhni inyalo poge jawuoth koro kata kiya godo kaka ichopo odi to in bende igoye mondo mi koro kik aa kode ot akele gari ka kwanye gari kaka chopo ot anege. Gisani to pod en ywaruok e kind jowuoth kod weg nyamburko ewi ng'at mani kod ting' mar tieko chwarni. Nyaka chieng' yudi yath makare kod yo mar tieko chwarni ei nyamburko, jowuoth pod biro kaloe matek. Simfros Okinda, Ramogi TV. Royal Mabati Limited waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo, otegno, nengo ne yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profiles gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel, kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bede wa Mama Njit House mayudore Accra Street, apaya ma Paul Mboya. Gochie 072 638 383 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Machiegni chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Matayo chenro ni en Andruth Otieno, aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Nong'ad pendi gi pesa. I don't deal with the subordinate staff. Idwa turo na dhot. Ng'atama en wuoyo kae to bende kirange maber ochalo mana ng'ama nochun mondo bi otim arus ni ok berna. Ipar singo no. Donge ibo timo kamano. Wadhi. Chal ka gima mama ni kawuono dwa ketho na gimoro amora. Madam Kuluwan.
Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu.